bursaries? Mokwongo gima nyaka jopiny ng'e ni NG-CDF is a committee. My member of parliament is not even a member of that committee. Okapani nitie member of parliament e Kenya kama nyalo bedo ni ochiwo forms go himself. Ok form checks. Check odhi ochiwo kosendik gi. Nikech an kaka member of parliament onge check mandiko kata chiel. Matire ni nitiere ng'ama ndiko checks to ine mimiyi. An it is ceremonial. Kadhi e ward moro to jo NG-CDF ma the fund manager en employed gi national NG-CDF ok en employee mara ma samoro bende ka nitie jaod bura madwa dhire ahinya to ok onyal kata ndiko gigo nikech en sirkal, en mobedo ga audit, en mobiro bedo ga audited. Koro jo committee ni ema timo gigi, en mana ni koro mbunge timo oversight konika e polling stations gi nyaka ing'e ni to jogi bende pogo gigi kaka idwarore. Omiyo adwa nyisi ni gima ji wacho ni gogi ne ok ogonewa kura koro kikami nyathine basari. Ka in mbunge matimo kamano to in mana log dichiel. Ok inyal nuoyi kendo. Tiende ni nyathi ok inyal punish nikech jomoko ne ok ogoni kura. An kidhi my constituency jomoko biro koni tang'o omiyo ng'ani en omiyo nyaka joma ne ok ogone kura